Injili moya. Ni janeno Malo TV en thuolo maber kendo ma Nyasaye ochako loso mondo mi warad kodi e studio mar Luo TV ka. Olosoni thuolo to abe olosona. Onge gima long'o mwamiyo Nyasaye to mana erokamano ema wanyalo gone. Kapok iwuok idhi kari mar tich kata kapok iwuok idhi kari mar ohandi, Ruoth Nyasaye oora mondo mi wapuonjre kodi wach Nyasaye matin kapok iwuok. Koro miya iti matin mondo mi wawuo kuom gima Nyasaye osemiya sani. Adhi wuoyo kodi e wach mondiki ka in kod mumbi to al mondo mi wasom kodi. Muma madhi somo ni e Samuel mokwongo 16 ma wiye wacho ni owir Daudi mondo obed ruoth. Nikech muma no rabora janeno mar Lolo TV, som koda. Wabiro some nyaka 12. Muma no wacho niya, Ruoth Nyasaye nowacho ni Samuel niya, Ibiro kuyo nyaka karang'o? To asedagi ni kik Saulo obed ruoth. Koro ol mo e tung' ni mondo aori ir Jesse ja-Bethlehem, nikech aseyiero wuode moro obed ruoth. Samuel nodwoke ni, Anyalo dhi nadi? To ka Saulo owinjo, to donge, to, to donge ruoth, to donega. Ruoth Nyasaye nowachone ni, niya, Kaw roya idhigo, kendo iwach ni asebiro mondo atim misango ni Ruoth Nyasaye. To iluong Jesse obi e misangono, eka nanyisi gima onego itim. Nyaka iwirna jal ma abiro nyisi. Kuom mano, Samuel nodhi Bethlehem kaka Ruoth Nyasaye nowachone. Jodong dala nobiro romone ka kirni, mi gipenje niya, Ibiro gi kue koso? Nodwoke, nodwokogi niya, Ee, abiro gi kue, ni mondo atim misango ni Ruoth Nyasaye. Pwodhreuru mondo wadhi kodu kar misango. To Jesse gi yawuote to Jesse gi yawuote Samuel owuon ema nopwodho moluongogi e misango. Kane gichopo, Samuel noneno Eliab moparo ni adier ng'at ma Nyasaye ma Ruoth Nyasaye oyiero eri ochung' e nyima. Abiriyo wacho niya, To Ruoth Nyasaye nowacho ni Samuel niya, Kik ing'i wang'e kata borne, nikech asedage. Ruoth Nyasaye ok ng'ichi kaka dhano ng'icho. Dhano ng'iyo ringruok, to Ruoth Nyasaye ng'iyo chuny. Eka Jesse noluongo Abinadab momiyo, momiye okadho e nyim Samuel. To Samuel nowacho niya, Ruoth Nyasaye ok oyiero jalni bende. 9. Eka Jesse nomiyo Shama okadho, to Samuel nowacho niya, Ruoth Nyasaye ok oyiero kata, mani, kata mana jalni. Kamano Jesse nomiyo yawuote abiriyo okadho e nyim Samuel. To Samuel nowacho ni, Ruoth Nyasaye ok oyiero moro kuom jogi. Eka nopenjo Jesse niya, Magi e kar romb yawuoti duto, koso? Nodwoke ni, Ooyo. Nodwoke Ooyo, pod odong' machogo, en to okwayo rombe. Samuel nowacho ni Jesse niya, Or ng'ato oluonge, nikech ok anyal bet piny kapok obiro. Mi noor ng'ato mi noor ng'ato mokele e nyimgi. Ne en wuoyi ma silwal kendo man gi chia. Eka Ruoth Nyasaye nowacho ni Samuel niya, Chungi iwire gi mo, nikech jalni en e en. Omiyo Samuel nokawo mo mowirogo Daudi e nyim owetene, mi Roho mar Nyasaye nobiro kuom Daudi gi teko, mobet kode chakre chieng'ono. Bang'e Samuel nowuok modok Rama. We walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, iwinjori Jehova, Nyasaye maduong' maratego, Jehova maduong' mar loch. Ma e sa maber miseora mondo mi awuo kod ogende. kaachiel kod eh, mine kaachiel kod rawere kaachiel kod nyiri kaachiel kod jodongo mobedo piny mondo mi ochik itgi. Jehova or Roho Maler mondo mi ochung' koda jaratego. Mondo mi aneni Jehova kichung' kodwa. Jehova mondo mi aneni kibedo janeno e wachni. Ichung' kodwa iwala nikech in to mani happy Yesu Ruodhwa. Amen. Eh, janeno mar Lulu TV en thuolo maber ma Nyasaye ochako loso odiochieng' mar tich ariyoni mondo mi wapuonjre kuom wach matin kapok iwuok idhi kari mar tich kata kapok iwuok idhi kari mar ohandi. Eh, an madwa wuoyo kodi giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, Audu Genya e gweng' moro miluongo ni e, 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 Ugunja e gweng' moro miluongo ni Hawuoto but Mundawe Primary School kanyo monyuola. Aud mama Mary Awino gi jaduong' Peter Oganyo. Moloyo magi, eh, ajaneno kuom Yesu Kristo nowaro to chango to pong'o kod teko mar maler. Nyasaye no nobedo jaka kora ka piny oweya ka piny odo okwana ka gimoro. Meg mondo mi duong' mondo mi awuoy eh, jatich Nyasaye kata jal mobedo piny manena. Nitiere jomoko ma nyo piny oseweyo me mondo wuo kodi. Awlemi kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora Apostle Peter Chienga mano jaduong'na maluor ahinya kaachiel kod Bishop Leonard Odongo. Eh, Nyasaye ma jang'wono noriwa kodgi e yor hono. To aseneno gik madongo ma Nyasaye timona kokalo kuom wegenago. Eh, kanisa nitie Dandora, Joy Villa Stage, phase 5 kichopo phase 5 Joy, Joy, lor Joy Villa Stage, Joy Villa Stage kanyo kanisa wa nitiere bute kanyo. Eh, jano mar Luo TV chunya ne bito wuoyo mondo mi wago kodi mbaka to bang'e to an walam Nyasaye ka ruoth obedo jaka korwa. E, nikech Nyasaye ema miyowa teko mar lame. Koro ka ruoth obedo joka korwa to an walam Nyasaye. Chutho gima chunya dwa mondo mi awuoyi kodi janeno mar Luo TV en jal ma nyo piny oweyo tiende ni ng'at ma nyo ok okwan kama ji nyo betie kata e dala kama nyo nyuolie samoro nyo nyuolu yawuoyi mang'eny to in samoro piny obaro kodi nyathiwa tiende ni onge jal ma nyo nyalo kwani kendo onge gima ber ma nyalo wuok e lweti owadwa. Koro mano nyomiyo nyok oneni ka gimoro. Samoro jaduong' ne ni kod pesa to kaka nyithindo machogo wich jowilgo samoro. Apako Yesu Simba. Nikech samoro jaduong' ni kod pesa to bang'e nyathi ma jaduong' onyuolo achien samoro pesa nyo orumo be en yo kosomo. Nikech samoro wuonu ne ni kod dhok moko ema ne idong' kikwayo e dala. Apako Yesu Simba. Samoro ma nyalo timore nikech nyonge ni yawuoyi mosomo biro chung' kodi samoro. To nikech ng'ato ka ng'ato nyodich kod mage kod ode. Samoro ji dong' e dala ma ng'ato wanyo nyalo go kodi mbaka nye onge. Samoro wasigu mar kong'o nodong' kodi. Ma kata ka nyidwa bura e dala to in jo ok nyalo luongi be ng'ama jo nyalo sudo mondo obi opimni wach manitie nye onge. Samoro kata ka liel nyo nie dala to nye nyalo pogo ji tije to samoro in tich ma nyalo mi nye onge nikech wasigu modak kuomi nyo okelo rokni mabe samoro jomoko ma jopesa madalau kanyo to nyo neno ni onego pandi kamoro nikech samoro wasigu modak kuomi nyalo mi nyaw welo nyathiwa Tiende ni onge kwan moro amora ma ji nyalo go kodi. Tiende ni onge gima ji nyalo par mondo mi ibed orwakie. Apako Yesu. Tiende ni en jal ma jopiny oweyo. Kata ka ipango weche mag dala, to en jok nyalo pangi nikech onge faida mibiro kelo. Ah. Tiende ni en jal ma jopiny oweyo. Koro jal ma piny oweyo ma dwa wuoyogo. Nikech abe piny noweya mi nende abedo kani sani. Nikech wuonwa notiyo to wan eka waneno faida. Nikech kata somo notamore. Tawuoro Nyasaye ma janditi. Awuoro Jehova manyalo choko ng'ato e piny yugi. Awuoro sana ja paradiso ke ujauri to long'o manadi. Jal manyalo rwaki nanga kata ji wuotho duk. Samoro jaduong' jopuonjo nyithindo. Osiepne ni odong' e dala. Samo minu ne dhako mar adek mar ang'wen. Jopenji jonyuoli ka pesa nyoserumo. Osiepne ji dong' ka nyathi kich to jonyuol nitie. Tiende ni gima ber ma jonyalo wuok kuomi ji onge. To kawuono wawuoye kodi jal ma piny noweyo. An piny nodong' koda e piny Nairobi ka. To awuoro sana majago wang'e. Awuoro Nyasaye ma ok odewo. Awuoro Nyasaye ma ok ong'e mwandu. Awuoro Nyasaye ma ok ong'e rwakruok. Awuoro Nyasaye ma ok ng'i somo. Awuoro Jehova ma chunye okalo digri. Nyasaye ne ema nochoka e piny gataka. Ka piny odong'o koda kuro. Sama nawinjo kiyalo Yesu ja paradiso. Nago chonga piny ka kadewo. To awuoro Nyasaye nonyoka nabedo dhano. We mondo mi awuo kod jal ma jopiny oweyo. Muma masomo wacho niya, E buk mar Samuel mar mokwongo 16. Janeno mar Lolwe TV kama chunya dwa mondo mi awuoyi kochakre auchiel. Wiye malo kanyo to wacho ni ni nitiere ruoth mane iluongo ni Saulo. To Saulo timbene nochako bedo maricho nyim Ruoth Nyasaye. Omiyo jal miluongo ni Samuel chunye ne okuyo koneno gik ma Saulo ne timo. Chieng' moro achiel nochuno Jehova mondo mi owuo kode. Okone no Samuel, ibiro kuyo nyaka karang'o? To asedagi ni Saulo kik bed ruoth, nikech timbe mag Saulo nomono Ruoth Nyasaye. Okone ni koro adwa golo kuyo ma in go. Adwa ori e dala Jesse. Aseyiero wuoyi moro mondo mi obed ruoth e dalano. Saulo luoro nomako. Samuel luoro nomako. Penjo ne to dibed nade? Ka Saulo owinjo wachni, donge onyalo tieka? Awuoro ng'ama Nyasaye ooro. Joma biro tere nyimi. Kata nitiere lweny. Japaradiso biro telo. En mobiro piyo go dende. Samuel odhi. Ong'iso Samuel nool moitung'. Dhi adhiya ka kidewo. An e nyimi. Abiro telo. Samuel odhi nyaka e dala Jesse. Muma ni sama ne ochopo, jodongo nonene, chunygi nokirni, gipenjo ni tibiro gi kwe. Samuel wacho ni aonge wach, an gima okela mondo watim Ruoth Nyasaye misango. Girwake, Jesse be orwake. To Muma lero niya, En ema nowacho ni ji mondo opwodhore. To Jesse kod yawuote to en ema nopwodho. Pako Yesu simba. Jano malo ne TV, ang'isi ni kama twero mondo awuoyi kabisa, en kochakre auchiel. Muma wacho ni sama Samuel nodonjo, Jesse noketo yawuote mokalo e mbelene. Ah, Wuoro Nyasaye mok ng'i kaka dhano. Jesse sama Saulo Samuel nodonjo, oyudo ripot ni dwa wir wuode mondo obed ruoth. Ha Jesse oneno jopesa, Jose neno jo digri, oneno Eliab gini, yawuoyi ma Jose moting'o bunde. Hake Jehova opogore, kara lweny mar Osano ja Paradiso, en okalo bunde, osiepna lweny okalo mbom, Osiepna lweny okalo experience. Ruoth Nyasaye owacho ni magi onge. Shem gino nokalo e nyim Samuel endo. Yawuoyi nokalo abiriyo. Aonge jal mane Nyasaye oyiero. Kata gima onego ng'ato timo mafwenyo en ne los chunye ni Nyasaye. Osiepna kata isomo idhi nyaka London. Isomo isom mi graduate irwak kofia. Siem ni isomo mi nying mar profesa. Kata mi nying mar engineer daktari. Kata ibed mana japuonj. Kata ibed lawyer. Ah. Kata mago ok gimoro e nyim Nyasaye. To Muma lero niya, sama yot Nyasaye gi te nokalo e nyim Samuel endi, to Ruoth Nyasaye onge jal mane oyiero kanyo. Ing'e ni sama oyie okalo, jopesa osekalo. Ing'e ni jopesa gin jok miwinjo haraka. Kata ka bura nyo nie dala, en kodonjo samoro oriembo Harrier, oriembo V8. Ing'e ni ng'ani bowuoyo matin kabisa. En seche modonjo, gimoro amora nochung', shughuli to ochung', japesa odonjo. Awuoro Nyasaye, awuoro Jehova mokik kaka dhano. Dine bed ni ruoth ng'icho kaka dhano, wan gi dine kwayudore kawuono. Osiepna samoro kama ibedeno, dine bed ni ruoth ng'icho kaka dhano, samoro kata nanga dak irwako. Osiepna kama ibedeno, dine bed ruoth ng'icho kaka dhano, kata ngima dikoro iongego. Apako Yesu Simba. To Muma lero niya, ni sama yawogi nokalo, to Ruoth Nyasaye ok oyiero moro amora. To Jesse koro chuny otho wacho ni aka to koro onge. Ka Eliab gin yawo masomo maboyo, yawo mong'e ting'o bunde, ema osedong'. Shem gini, yawo man kod certificate. Kara lweny mar Nyasaye ok go kod certificate. Gima Nyasaye odich go to en to chunyi chal nade? Iwinjo dhako? Kata nyinyo somo dalau, in samoro nyi dong'. Kata mon nyodo chwo mabeyo, mariembo geche madongo. In nyo itedo jam mkokoteni. Iwinja mama? Los chunyi ni Nyasaye. Apako Yesu Simba. Muma wacho ni seche mane mano otimore, to chuno Samuel mondo obi openj Jesse. To wat nitie wuodi moro modong'. Wat nitie, iwinjo kaka openjo. Wat dibedie moro modong'. To Jesse be dwoko ka geno to onge e wachneno. Iwinjo ni dwaro ruoth. To jal moro modong' to en jal moro mok be sikul ok odhi, akale mowuothogo. En kata wuoche moro maler minyalo go rangi ba mil ma ng'ato nyalo donjo go e ofis, Daudi ka Jesse ne onge go. En kata nanga malong'o ma ng'ato nyalo rwako mondo mi odonj go e ofis moro kata odhi orom gi jatelo moro, Daudi wuod Jesse ne onge go. Muma to ne nodong' korwako lewni mag abola kod wuoche mag akala. Aparo ni ing'eyo kaka jakwath jal modak e thim chalo. Aparo ni ing'eyo jal modong' ne kwath, samoro in kod jakwath dalau, ing'eyo kaka ochalo. Ing'eyo ni en jal moro ma be ok nyal bedo kama jotelo obetie nikech en seche te odumo wuoyo kod tik dhok. To Yesu owacho, ee nitie, to mak mana iwinjo wachno. Tiende ni geno onge kuom Daudi. Apako Yesu. Mak mana iwinjo owacho ni nitie, to mak mana be iwinjo the word mak mana no tiende niya en gimoro mok digen be ok diwache e mbele ji. Tiende ni ng'en Jesse to chuny osea ni onge ruoth minyalo yier dalana ka. To Samuel wuoyo. Samuel golo oda. To owacho niya, or ng'ato mondo oring oome nikech ok wanyal bedo kapok obiro. Apako Yesu. Iwinjo osiepna? Dhano ka yiero jatelo, ing'iyo gik ma, ma wang'i ng'iyo. Ibiro ng'i pesa ma ng'ato nigo. Samoro idwaro ng'i gari moringogo. To be osegedo. To ode chal nade? Mago fail kama dhiye onge osiepna. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye owacho ni Daudi niya, owacho ni Samuel niya, an ok ang'ich kaka dhano ng'icho. Tiende ni dhano ng'iyo mwandu, dhano ng'iyo gari, dhano ng'iyo pesa, to Ruoth Nyasaye to ng'iyo ang'o? Chuny dhano. Momiyo kata ionge ang'o osiepna, kata neno mana e kibanda, an mawuoyo kodi Ruoth Nyasaye nowara kaonge kata ot maninde, to an kod dhako. Tawuoro sana ja paradiso ke ujeudi Mesia. Abiro wuoyo kodi mama, ubiro lamo Nyasaye. Kata en dhako nyokendi, to nyimegeni moko, to nyokendi gi jopesa, jok mane kod chia. Apako Yesu. To in samoro nyodong' mak da kelelo otimore to chuno mondo mi oorni. Un e jok moko ma kelelo otimore nyalo goni ji simu. Nyalo koni to kuneno Anyango to ukone. Tiende ni ok nyalo koni kopo noneni, iwinjo? Kopo noneni. Ma kopo ne ok oneni, to wach ne okal mana kamano, niwinj mana ni wayu notho to noiki. Nikech iolo ji gi feya. To nitiere sana ja paradiso ke ujeuni Mesia. Ah. Iluongo ni jal ma chunye ng'won ka pi soko. En kodonjo e dala, onyalo ng'iyo jal ma chunye oluore. Owacho ni Samuel niya, wire, wire, wire. Sama Daudi nodonjo e dala Jesse, owacho niya, or ng'ato odhi omo Samuel, odhi omo Daudi. Sama Daudi nochopo, Ruoth Nyasaye onene, owacho ni Samuel niya, kaw moyo onje wiye, en ema aseyiere, omiyo iwinj osiepna, kata piny oweyi, nyidong' e kor gweng'u, ibaro yiend mon machwako changa, kawuono sana nyalo keti tajiri, kata nyidong' e dala, iwinjo dhako, in nyoweyi, ka gimoro otimore, ok nyal manyi. Ruoth kona niya, ok ong'i kaka dhano. Kawuono sani, ere kaka iwinjo? Be Jehova nyalo mako badi? Kata piny oweyi, ji nyok osekwani, kata e dala ma nyokendie, ok neni ka gimoro, nikech lweteni nono. Mon mokendo e dalano to timo ohendni te, gin kod pesa, kitengo romogi. Iwinjo dhako, los chunyi ni Nyasaye. Wawe dhano chayi, wawe ji ojwang'i, to penjri niya, Nyasaye to wacho ang'o kuoma? Pako Yesu. We mondo ji owuond ok inyal, to chunyi to los Nyasaye. We ji owach ni ok inyal mama, we ji owach ni ok inyalo dichuo, to los chunyi ni Nyasaye. Nikech Daudi ma ka Jesse noloso chunye ni Jehova, kata owetene nochaye, to noloso chunye ni Jehova, to dakika mogik en ema nobedo ruoth. Koro iwinja mama kata sani, adwa mondo ulam kod Nyasaye. Iwinjo dichuo, adwa mondo ulam kod Nyasaye. A Nyasaye nama wuoyo kodi. Ne ka en jal moro mane nyalo bet kama ji nitie. To awuoro Nyasaye mane obiro momako bada. Ajabu ne mane orwaka nanga. Ukele e studio kama mne wuo kodi. Akoni niya, nitiere geno kama geno onge. Kata ji nyoso wacho ni ok inyal nyathiwa. Kawuono sana ja paradiso nyalo mi nyalo wadwa. Kata ji nyoseng'ado bura. Samoro kaliel nyotimore dala. Inyalo go bura, inyalo keto ji. Ji nyalo wuoyo nyathiwa. Sama iting'o dhogi, inyalo penj to in gang'o? Ling' eka owuo kaka ma ji wuoye. In ema roho wuoyo mondo awuo kodi. Adwa lamo ni Nyasaye sani. Nitiere Hosana ja paradiso. Jal manyalo choki e yugi. Nyalo ting'i malo sani. Kiwinja nyamama, wadwa mondo olam kodi Jehova. Kiwinjo owadwa, wadwa mondo olam kodi Nyasaye. Kinyalo go chogi piny, to go ago mondo olam kodi Jehova. Kinyalo mulo TV, to mula mula mondo olam kodi. Awinjo ka Ruoth oseora, awinjo ka jogo osewuoyo koda. Ni nitiere dhako ma piny oweyo, nitiere dichwo ma piny osechayo. Gaga chongi piny, jolweny waa malo. Awinjo ka simo oselor, Bishop Leonard Odongo, Apostle Peter Chinga. Awinjo ka Nyasaye oselor e hema. E Reverend Aibo Uko. Awinjo ka Nyasaye oselor e hema. Ere Jojo Rodion Nyakach. Awinjo ka Nyasaye oselor e hema. Jayalo wuod Onditi, awinjo ka Nyasaye oselor e hema. Odwa chung' kod dhako, odwa chung' kod dichuo manyo piny oweyo mane kwan ka gimoro. We wane loch mar Jehova. Kinyalo mulo TV mula mula. Kinyalo go chongi piny gago lam kod Jehova. Iwinjo ni Nyasaye jogo maduong' mar Onditi Jehova ne dhako ma nyo piny osethiro. Jehova ne dichuo ma nyo ok osomo, nyo oweye dala, nyo odong' kende. Ruoth ane malo mondo mi ichung' kode. Asekete e lweti. Ne dhako mulo tivini, ne dichuo mogo choge pinyni. Jehova wuo kode, one loch mare nyalo. Japuonjni miwinjori, in minyalo timo duto ma dhano ok nyal. Iwacho ni kaka ing'icho opogore kod kaka dhano. Ruoth ng'i kod wang' ma iye, gin loch mar nyalo. Aseketo kanisa ma oliomi lweti, ichung' kodgi par jatenda Peter Mondo Chinga kaachiel kod Bishop Leonard Dongo. Aseketo gi lwet Nyasach loch Nyasach oganda, omonogi amalo ka gin kod loch kod nyalo. Asekawo studio mar Lolwe akete e lweti ratego. Iparna jaod Yesu ma Nyarasumbi, asekete e lweti loch mar ndete. Iumna gi chielna, one loch mar nyalo. Alamo ka gino ni biro timo to mane happy Yesu Ruodhwa. Amen. Janeno mar Lulu TV, an mana wuoyo kodi, giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya, Kamroni Ugunja, alemi kanisa mar Holy Home Church of Christ, Owara, ahero Yesu Kristo. Mondo mi Nyasaye oketa ka mondo mi ukodi. Eh, Nyasaye ma jang'wono mondo mi ogwedhna studio mar Lolo TV kuom omiwa thuolo mondo mi wayal injili. Nyasaye mondo mi oumu, oum staff te mag Lolwe, eh, oum jotelo te mag Lolwe gin e loch kod nyalo. Nyasaye mondo mi ogwedhna ahinya jatenda Apostle Peter Chienga eh, kaachiel kod Bishop Leonard Wuod Odongo. Oumna joyalo te mag Holy Home kamoting'o Charles Juma Wuod Kabonyo, jayalo Kaya, Jalo Evans kaachiel kod Joshua Wanjara, Nyasaye mondo mi umu kaachiel kod David Orende. Moloyo to umna jakoma mar Holy Home Church of Christ ma Dandora, jakom Shadrack, Nyasaye mondo mi umi ahinya. Umna mama kanisa Josephine Agwa kaachiel kod Agwa ma jaode. Onginyi sani saa 12 gisechung' gineno Lolwe. Umna japuonj Matthew Sowaga kaachiel kod Vincenzi. Wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Umna dada Mbori ma dende lit, Mbori walamo ni Nyasaye, Nyasaye biro bedo jaka kori. Wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Eh, eh, kanisa wa kichopo Dandora eh, e, e, phase 5 Joy Villa stage kichopo Joy, Joy, Joy Villa stage kanyo kanyo ma kanisa wa nitie arwaki mondo wa, eh, eh, wapor wach kiwinjo ka nitiere wach moro matek namba na nitiere piny ka kaw namba ni igona to moloyo adwa rwaki e chokruok maduong' ma galamoro ma Nyasaye olosonwa e piny Seme. Wan kod chokruok Seme manochakre tarik 28 nyaka tarik 30. E, warwaki e, e, Seme kowe e, butu Kopigo Market, but Kopigo Market kanyo warwaki ka in Seme e, kajaduong' e, e, kajaduong' Richard Oduor Omolo mano dalagi Emmanuel Omondi warwaki kanyo mondo wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Awacho jotich Nyasaye biro bedo kanyo opogore opogre, jower biro bedo kanyo, injili biro yalo kendo ji biro nwang'o resruok. Jo Nairobi ok aweyou, arwakou e kesha maduong' mar loro higa manobed e kanisa ma Dandora chieng' tarik 31 warwaki nochakre saa 12 jotich Nyasaye biro bedo kanyo mopogore opogre waneu loch kod ng'wono mar Nyasaye. Ka kamano, takwayonu haw maber e kinde mar Krismas ni. Kichamo Krismas, par jirandi. Kinego gweno, tokne kata orenge. Samoro nonindo kech. Kitedo chapat, pogne ariyo kata kod chae. Kopo ni inyiewo soda crate, miye chupa ariyo. Mano e hera. Jokristo gin joma oherore, ok gin jok mohero gigegi kende. Ka kamano, I wish you happy Christmas. Studio mar Lolwe, happy Christmas. Staff te mar Lolwe, wacham kod Christmas mokwe, wachak wanere higa manyien. Ka Nyasaye obedo jaka korwa, wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Ka kamano, oumna jaoda Josephine Manyara Sumbi, mane marwa kananga kabiri studio, wan e loch nyaro moche kaachiel kod nyithindo. I wish you happy Christmas. Eh, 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 Fidex, Naomi, Marian kaachiel kod Ashlyn. Moloyo minwa Mary Awino kaachiel kod wuora Peter Oganyo kaachiel kod familia te mag nyikwa dalo. Happy Christmas. Wanel ng'wono kod loch mar, mar Nyasaye. Namba na en 0711 79 50 46. Eh, namba na machielo en 07 35 43 eh, eh, 70 nini 67 66. Kaw nambano gona mondo mi warad kodi wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Eh, Nyasaye mondo omi ogwedhwa ahinya. Kaka Nyasaye obedo jaka korwa, warad eh, eh, next year odiochieng' machal kod ma, sa machal kod ma. Nyasaye mondo omi oumu, Nyasaye mondo omi omiu teko mar vuko higa manyien. Shalom. Olimo ya osiepa yugo.